To jidhi adhienda. Brenda. Patja penye di chokar ka. Public participation nikech mai kama wachi ni kata chiko menda mai gamara lufario prario kuda dek mano vitoko. Gima duonga inya matire karka en choko pat jo penye kata public participation ni. Bende wadhi winje kikelo gi achiel. Kosa achiel nchirani gibiro ka tiwuoka wakadi chiel kaka notimo kalo mano wito kod jatend piny bang jo piny kwede kosa odhi bedo e okang' man. Katingeni koro on the individual clauses to onge kaka inya timo public participation. Kanyo to koro wan gi representation cha. Koro ka it is upon the individual members of parliament to explain ne jogo gi ni anto chik nitie kama paro mara en kama. So it is not that collective public participation mabedo subjected on individual laws. So paro tibo chok but ok bi choke in that magnitude. Because it's a key component of lawmaking currently, but magnitude moro ma jiboneno maduong mar ni jubet nitie baraza nitie ngo but sani tangeni given ni jino seneno macha bagineno ni kara duondwa ni ka wachope ndara kacha to jogi nya winjo ma stop gigi. We expect that there's going to be a lot of public participation in terms of enlightenment. Koroka challenge magore serikal nyakatim. What we are throwing it back to them ni koro gi make sure ni it is the right information machopo ne jopiny. Nikech macha finance bill 2024 sanito jiongenge ni en norach te makata nikech gik mabeyo manene iye onge ng'amano kao time mar explain. Iyudo ka gik maricho emano bedo over broadcasted. Ema jitene wuoye. Koro kata mati wacho ni we are an environmental champion as a country. Africa Cairo nyane wa host African Climate Summit. So what are we doing to make sure ni environment wa clean? What are we doing to make sure ni wa discourage gik maketho alwora marwa? Ka golo plastic ni di konyo wa losa alwora marwa. It comes with a cost. Nikech kinde ka kinde ok ni oshuru komed to purpose mare en mar hinyo japiny. Kirido kama koro oket they are introducing this levy, it is purely mondo we protect alwora marwa. So there are also concessions we also must make kaka jopiny ma kikwago jotelo ni koro uchako introduce ma koro udwa chako medo ma wang'eni to purpose mamiyo med ma en mane. Just odogo wacho ni use mede to let us see it working eloso alwora, let us see it working ni corruption cha onge ma ensure ni usuru no kati chule to dhi tiyo yo malong'o. Pero kama nanya. Wood Chief